Od bura mar Senate koro yudo thuolo mar dadho jatend migawo mar arita mano, mano Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod jodito mawuok e bad migawono mar okwach kich Amin kaachiel kod IPOA. Jatend piny Kenya William Ruto thuolo machuok mokalo e ote mare ne ute fwambo kod keyo wacho ni kaka mana oganda jo Kenya kendo kaka janyuol noyudo wach e tho mar Albert Ojwang kod lit ka en nitiere e lwet obila, ka bende ooro ote mage mag kuyo ne familia mar jaduong' Meshak Ojwang kaluwore kod lal mar wuode Albert Ojwang. Jatend piny Kenya William Ruto e ote mare bende odhi nyime ka okoni e kindeni ma nonro dhi nyime, apisas kata bad migawono mar obila nyaka koro ne ni otiyo machiegni kod bad migawono ma rango tijgi mar IPOA mar neno ni chenro ma kamano mar timo nonro ota e yo ma huyanga kendo ratiro oyudore ne familia mar Ojwang. E kindeni ma bende nonro dhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime ka lero ni ma en chenro ma bende kik ng'ad bura machon kapod ok ochopo e giko mare. Kakoni gikone to oganda jo Kenya biro ng'eyo adiera kotenore kod nek mar Albert Ojwang manyo otimore e lwet obila buore Nairobi kaendi. Mano e ote mar jatend piny Kenya William Ruto thuolo machuok mokalo kone ute fwambo kod keyo ma bende e oloso e thuolo mare mokwongo nyaka ne nyocha ne wach ma kamaendi muoj e pacho kaendi nyakoro mag Ojwang kotenore kod nek mar Albert.